Nyalo tero gie. But the truth is, nyithindo go somo ma very less. People are so idle. People are so idle. And gima omiyo awacho niya, ng'ato owinjo bed niya, if you are in the university, think outside the box of gimoro minyalo timo so that apart from what you are doing, what any other thing can you do? Let us not wait for this question on an interview. Ineno. Kik bed niya, an koro kadwa ni koro ndika IT kabiro koro penja ni, what else can you do? Okay. Apart from this IT matimoni, I am also a leader. I've served in these different capacities. I can also do this. I am a gik moko mang'eny ineno. Koro magi gik mowinjo bed niya, sama wadwa wa bring nyithindwa up, wa enlighten gi. Mondo gichak paro, their minds will be diverse on what they want to do. And by that, aparo ni wanyalo bedo gi Tiketi country kuom maber. Ranyisi sani jo grade 9 gidhi e senior mano rom Januar mar higa mabiro. Tigeni naneno ka portal noseyaw negi mbui, noseyaw negi jumani ma bende koro gindiko career.